Jotelo mawuok e pinje maoko singo mar tiyo kod jatend piny Kenya William Ruto e seche ma bende koro chako wuodhe mar telo ne piny Kenya kuom higni 5 mabiro. Joyce Oduor menyonwa jotelo manochopo mar bedo joneno e seche mane Ruto chamo muma e alap ma Kasarani. Kopogore kod jopiny manochopo mar bedo joneno e nyasi mar sidho William Ruto kaka jatend Kenya mar 5, moko kuom jotend pinje mag Afrika bende nokodong' chien. Prime Minister mar Eswatini Cleopas Dlamini ema nokwongo molo e nyasino, kiluwe kod jatend piny Somalia Hassan Sheikh Mohamud, kama norwakgi kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja manochung' ne rwako welo modhial kendo terogi achiel kachiel nyaka kama oyangnegi mar bet. Jotend pinje moko ma bende nochopo e nyasino oriwo Samia Suluhu mar Tanzania, Yoweri Museveni mar Uganda, Evariste Ndayishimiye mar Burundi, ma bende en jakom mar riwruok mar pinje mag East Africa, Lazarus Chakwera mar Malawi, Paul Kagame mar Rwanda, Wavel Ramkalawan mar Seychelles e kind mamoko. Jotelogo nomedo oro puoch gi pak ne jatend piny Kenya mar 5 William Ruto. Jatend piny Uganda Yoweri Museveni opuoyo Uhuru Kenyatta kuom telo ne jo Kenya maber, ka bende osingo mar medo tiyo kod jatend piny William Ruto e tego ohala e kind pinje mag Afrika ma Ugwe. I congratulate His Excellency Ruto. I thank His Excellency Uhuru on behalf of the presidents who have come here. I did not come here to give a lecture about this or that, but I thought that in order for Uganda and Kenya and Tanzania and Congo and Burundi and Rwanda and South Sudan and Somalia, which is coming now, in order for us to catch up with the United States, we need also to look at the issue of the regional market. Because when you produce, who buys? The more people that buy from you, the better for the business and the better for job creation. Jakom mar riwruok mar pinje mag Afrika ma Ugwe ma bende en jatend piny Burundi Evariste Ndayishimiye opuoyo piny Kenya kuom nyiso ranyisi maduong' mar demokrasia e kinde yiero. Opuoyo osiep maber mosebedo e kind piny Kenya kod Burundi, ka bende osingo mar tiyo kod William Ruto e medo tego osiep makamano. Wakenya na jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla wanatazamia kwa hamu uongozi wako ndugu yangu Ruto, ambao utachukua sio tu kuipeleka nchi yako mbele kwa kimaendeleo, bali pia kuimarisha ushirikiano wa kikanda. Nikiwa rais wa Burundi na mwenyekiti wa mkutano mkuu wa marais wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ninatarajia kufanya kazi na wewe ili kuimarisha maendeleo kwa kanda letu. Na upande wa Burundi tunafurahia uhusiano mzuri ambao kwa bahati nzuri upo kati ya Kenya na Burundi miaka mingi, na ninaweza kukuhakikishia mheshimiwa ya kwamba undugu kati ya Wakenya na Warundi utaendelea kusimama imara, na undugu nilio ufurahia mheshimiwa Uhuru utaendelea kwako ndugu Ruto. Jatend piny Tanzania Samia Suluhu korka kore bende opuoyo William Ruto kuom loch mare, ka bende opuoyo jo Kenya kuom miyo pinje mag East Africa mich maduong' mar nyayo kwe e kinde mag yiero. Ndugu zangu wa Kenya, uchaguzi umemalizika. Sasa ni kujenga taifa la Kenya. Na hapa niungane na walioimba hapa kwamba wananchi wote wa Kenya sasa mshikane mikono kuijenga Kenya. Mwisho, kama dada, nitumie fursa hii kuihakikishia Kenya dhamira yetu ya dhati ya kufanya kazi kwa kushirikiana kwa karibu zaidi katika kuleta maendeleo ya pamoja ya kijamii na kiuchumi baina ya nchi zetu, lakini na ukanda wote wa Afrika Mashariki. Kweth mane oor kod sirikand piny Amerka manochopo mar bedo joneno oting'o Meg Whitman, jambetre mar Amerka e piny Kenya, Colin Allred, apisa ma oor e lo Texas, Catherine Mary Fee, jalup jagoro mar Amerka e chenro mag Afrika, kod Monde Muyangwa, jalup jatend loch mochung'ne pinje Afrika, kaachiel kod jokanyo mawuok e riwruoge mag COMESA, IGAD, ECOWAS e kind mamoko. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi.